akwayo governors magwa ni for once ging'e ni pes mabire county magwa gi eki gin pes malongo matamre gi nono manyalo loko ngima jopiny giyie giti gi pes gi eki maber gikony go jopiny mondo devolution conference kibed kuma ji dhi nyisore kata dhi chiemo kata ji dhi nyiso teko mar governors kata teko mag sirikal. Devolution obede gimoro niya teko devolution en ni pesa mwa oro e counties magwa chopo kuom japiny ma e kor gweng'. Mano kende e gima nyiso ni devolution tiyo ok gik mwatimo madongo dongo mag opulence ma ji nyisa gi mtokni madongo dongo ma ji riembo gi TV madongo dongo mwan go e conference gi eki obede ni maendi kama ginyalo reflect kaka governors magwa ni ang'o ma ginyalo timo ne jogewa e higa achiel mabiro to ang'o mosetimore higa mokalo ni endi madiboni wan kaka senators gi jopiny duto wanyalo riwo lwetgi mondo mi wajiwgi gitim maber moloyo nyisruok ma onge gi dongruok kuom japiny. Erokamano ahinya Senator. Mano Senator Eddie Oketch Muok Ratego, mano Senator ma Migori kuwuok kodwa ka entiere dala ma Migori, nye gine dala mar Homa Bay kama tend loch gwenge twak dhi e mbele sani.